Ramogi TV kaendi wadhiane mbele gi weche manyien ni joyie mag Jodin Salam ne ochokore muskiti magi maringo di chieng makende mar Idul Adha maong'ere gi dho ngere kaka the Festival of Sacrifice. Nyasi no timore higa ka higa e giko dwe mar auchiel. E pacho kaendi nyasi ni ne odhi nyime ka ote mag achiel mar oganda, kwe kod winjruok ne nochwal gi jodolo mag Islam. Jafumbo marwa Millicent Adhiambo miwa ler mar wach. Nyasi mar Eid al-Adha en nyasi mar ariyo ma Jo-Salam timoga higa ka higa mar jiwo yie, hera, chiwruok, bolruok, wichot to kod luor ma ng'ato nigodo kuom hala ka giparo godo sigand Abraham mane oyie chiwo wuode achiel kende kaka misango ne Nyasaye ma onge to. E kaunti ma Kilifi e boma ma Malindi, nyasi mar Eid al-Adha ne obagi e muskit mar Masjid Sheikh Nasor kuma Jo-Salam okwa mondo chimre tir gi puonj mag Koran maler ndalo duto ma ok mana ndalo magihingo nyasi makama. Kane oyalo e sub-county ma Malindi, Sheikh Abu Katada Salim noyango ni nitiere pogruok e kind nyasi mar Eid al-Adha kod nyasi mar Eid al-Fitr. Tofauti na Eid al-Fitr, tunatoa zakatul fitr. Eid al-Fitr, tunatoa zakatul fitr kabla hatujaenda kusali. Ama hii Eid al-Adha, tunachinja baada ya sala. Komachilo e kaunti ma Migori, alam mar nyasi ne obagi e muskit mar Masjid Salam. Jakom mar riwruok mar oganda Jo-Salam e kaunti no, Omar Ibrahim, to kane loso oseo jod bura mamalo kuom midhiero masani okwako piny Kenya kuom kalo paro mar chiko omenda ma higa 2023 ka giwacho ni jod burago okodich kod ngima oganda. Bende e gikoni onge olemo matuak e kind Azimio kod Kenya Kwanza biro nyago ka koro jopiny mondo oikre ne ting'o osigo mar pek mar ngima. Hawaangalii vile wananchi taishi, maslaha wananchi takuwa namna gani. Hawa naangalia tumbo yao na vile watafanya. Hiyo ndio kitu zao. Hakuna kitu kingine naangalia. Sasa hata kama naongea, wataongea nini? Kila kitu nakushabitishwa. Sasa iliyobaki ni kuzika kwenye kaburi tu, wananchi wote wamezikwa. Kaunti ma Mombasa bende ne okodong' chien e dhialo nyasi mar Eid al-Adha ka nyasi no ne otimore e alap matononoka. Joelo mag Jo-Salam ma Mombasa oko ni onge tiende piny owacho keto okenge e bero arita mag pinje maoko e samarita ma pacho ka to gi jwang'o ka gilero ni kata mana monj mane otimore Lamu kuma ji 5 ne onegi gi jonjore ok ne onego timre ponono arita ne ojiw makare pacho ka. Vipi sisi tuenda nchi jirani kuwafanya kuleta kuwataka kuwafanya igadi wafanye sulhu kwenye nchi nyingine, ndani ya nchi yetu twashindwa kutatua matatizo yetu. Itakuwa hatujafanya sawa. Ikiwa sisi tuna uwezo kuwasaidia nchi nyingine kutatua matatizo yao, kwanza tutatue matatizo yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enyasi no bende gijiwo jogo mani kod nyalo mondo parie jowetegi maonge kod nyalo ka bende kwayo gi maduong' en nyalo kwe kod mondo sirikal oketo kenge mag duoko piny nengo ngima masani medo mana nyoro Jo-Kenya. Yoyote mwenye uwezo, si lazima uwe ni tajiri milionia. Mungu iko amekuruzuku, kila amekuruzuku, tinda mpe mwenzako, ni thawabu kubwa sana. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.